abirio ewi mia kende mar nam Lolwe. Omiyo nambwa maduong' mar rech en Lake Turkana. To Lake Turkana pok walose thuolo mar kelowa maber. Oonge gi wedhe mar lupo maber. Mano emomiyo President nyo ywago Lake Turkana ni Lake Turkana kende e kama rech donge, ma rech ti, ma rech tho kapok oluwe. Lake Victoria oluwe rech motieki ma kawuono wadong' waluwo nyithi rech. Koro rech maluwore Lake Turkana oseyudo chiro maduong' oko ahinya ahinya Congo. Ng'enyne nikech ing'e ni Turkana kama liet, koro gitemo ne gibambo rechgo. Koro rech mobambigo yot mondo mi odag aming'a. To nikech oria ema nigi mwandu, nikech Miindi ema nigi mwandu, nikech Kenya en soko huru, ng'ama nigi mwandu go ohande. Mano emomiyo gikawo rech Turkana ka gitero. Makore na diera ni Wahinde ge orie kaka wacho no golo rech kowuok Turkana. To bende uyie ni kramna jo Kenya, jo lupo mantiere pacho ka lupo lek mar Naivasha. To bende Nakuru bende ibiro bedo kilosen nikech Nakuru bende nitiere bende ohinga ma oketi. Mano emomiyo kaka serikal, kaka Kenya Fish Marketing Authority, wasebedo kwa temo timo gimoro ni mondo wakaw ohand rech wakete bwo tada achiel. Mano emomiyo watemo ni mondo wadhi e wedhe ka wedhe, BMU ka BMU, walokgi into cooperatives. Mondo wabed gi Kenya Fish Marketing Cooperative e bwo pi ka pi. Wabed kode Turkana, wabed kode Lake Victoria, wabed kode Naivasha, wabed kode Baringo, wabed kode Nam Ataro mar Mombasa. Gigi kawo kinde to watemo timo gigo. Kendo watemo ni mondo wame chiwo na jo ohand rech machalo Morin gigo manyalo konyogi go ohand rech. Wan gi chillers, wan gi cooler boxes mwamiyo ji. Ok wanyal chiwo gi magirom piny te nikech garama no pod ohingowa, to matin to watimo. Mano walawo godo ni mondo wamed rech ndalo, mondo rech obed kanyalo tieko dweche 12 kapod inyal chame. Mane ka en gi nengo. To ka kamano to ohand rech pod ni kare, to nyalo dhi malo ka watimo na investment madwarore. Mane emomiyo serikal mar Ruto kawuono ogero landing sites kendo gibedo equipped gi solar powered cooling systems. Mondo kaseche mara chogo to kik ja ohala kawa advantage ni miya rech nino sani kapok okethore. Ja lupo obed gi kama nyakete rech kapok oyudo price modwaro. To mondo price no bed regulated, dwaro ni jo lupo te ni e bwo par achiel. Maka gise set price to mane price marengo. To market leader machalo global gi